Nyakoromogi mana kaka ne wasingo wantiere koda wendo kaeri ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyocho kwedo duoko mar ombulu mane oyango William Ruto mar UDA kaka jaloch e kom tend piny. Ne gisingo luwo yor chik ka gimanyo ratechgi. Bende gidhi e doho to ere geno magin go e okang' machalo kamano. Watwa kod jatatije mar Azimio Raphael Tuju machiegni studio. Okadwara dhi mabor. Geno chalo nade? Wan gi geno. Kendo agone Nyasaye erokamano mokwongo kapok awacho gimoro amora mondo go erokamano ahinya ne jogo ombulu manyicho go ombulu nyicha giwuok kar rombgi molo area mar Nyanza manyicho telo kuom turnout mane over 80%. Kuonde moko Kenya ka ne below 80%. Omiyo ok anyal chayo ogandawa kendo adwa mondo agone ogandawa erokamano ahinya kuom chung' manyicha gichung' kodwa. Mar ariyo adwa mondo anyisgi ni evidence ma wango sani ma wadhi go de Supreme Court ng'eny moloyo evidence mane Raila odhi godo Supreme Court 2017. Koro petition ma wan godo sani otegno moloyo petition mane wan godo 2017. Inyalo lieko wane ochalo nade to kinde dhi mana karumo en karang'o ma bende oganda geno ne udhi chopo e doho? Aparo ni deadline en wuok tich saboro, lakini ka lure kaka nene samoro kata na kiny wanyalo terogi. Omiyo igenik evidence mwadwaro ginene onge gin gik moyangre. Omiyo gin gik mwadwaro e buo pi, gin gik wan godo. Bende nyalo yango ni to chalo nade nikech ang'eyo ni thoth jopiny ma bende ne luto ombulu koda geno dwang' neno ni to en yo mane kata gin wach mane mudwa chopo e doho to bende gin gigeno ni toke kanyo kaluwore koda pek mar bura mutero kacha ginyalo bedo godo tok duoko ma doho biro golo. Mokwongo gima nyalo wacho en ni nikech gin gik ma pod ibiro indiko gi sani tibiro tergi e mbele mar Supreme Court. Ok onego awach chon gik mwandiko kanyo nikech kata na sani ka ni TV ka nitiere jogo ma opposition marwa ma ng'iyo TV sani mondo giwinj na wacho nang'o. Koro mano maling' maru. Nitie gik moko ma ok anyal wacho sani lakini gima duong' madwa mondo anyis oganda en ni sani adhero matin. In fact for the first time nyalo realize kara wiya duonga. Ang'o madhero? Njo kachiem. Njo kachiem kwa chinya wadich. Chunye moko. Achunye toko moko. Njo kwa chiem nikech nyicha wadich. Omiyo koro wiya modong kaduong to denda to odok piny matin. Lakini adondo amigi geno ni en gima wazungu luongo ni blessing in disguise. Yani samoro inyalo wuok kata ni dhi kamoro to ise lemo mi wacho ni mondo iyud bas materi kae to kichopo stage mar bas yo ne bas oweyi mi ywa kabisa ni to bas ni owaya koro tina chiedh nadi ka in ja Uganda to tina chiedh nadi nyiere lakini bang'e seche moko tiwinjo ni bas no nogore piny ma ji otho e pi. Omiyo sani gimotimre dinyocha wahero mondo kata lendo no wuok ni wadokie riran. Lakini koro sani nikech ok wadoge riran nitie gik mang'eny ma koro biro wuok madhi e Supreme Court mwaparo ni Supreme Court no ema nyalo tieko gigo. Nikech yiero ok en go ombulu, kwano ombulu, tallying to announcement. Mago gin gik ma mwisho yani ka koro uchopo stage mogik. Ombulu chakre gi ndalo ma printing mar ballots. Ka ng'ato print ballots mang'eny to kaka inyalo timo gimiluongo ni ballot stuffing. Kata form 34A ni ne olos gi buga ariyo. Koro mago gitimo gik ma suspicious mang'eny. Minyiso ni chenro mar kwalo ombulu en chenro noa chien to en gima chairman mar commission notamre winjre gi commissioners moko manyicho timo gigo kien. Koro gigo duto biro wuok e Supreme Court. Aya ka ne bedo no wacho kata ni wadogi e yiero after 60 days. Pod e ka do bedo marach. Nikech ka wadok to pod wadok na gi system ma en godo no architecture ma nje giketo kanyo
mano nyiso ni kata kane wadoge yiero to pod ne gin go opportunity ni pod ginyalo dhi mapendo gi kwal kendo. Koro gima koro wadhi e Supreme Court ni bro konyowa nikech Supreme Court bro winjo gigo te mancho timre kane pok otim printing kaka ne giyiero printer, kaka ne giyiero kambi mochung'e technology, mago duto koro bro dhi e Supreme Court. Manyiso ni ukwedo chenro duto mar yiero. Mar yiero. Nema ni ok ne ka kanyocha ochopo higani kata end of last year, date mar election ne 9th of August. Onge kan ne nyalo loke. According to constitution. Lakini koro kwa dhie Supreme Court, koro Supreme Court nigi thuolo mar chiwo guidance. Kech kata Supreme Court nok nyal loko 9th of August. Lakini koro sani going forward, koro ntiere a lot of things ntie gik mang'eny ma Supreme Court nyalo timo kwa golo evidence. Omiyo evidence wan godo ok chakre mna gi chieng' goyo ombulu no. Wan gi evidence kata ka nyicha pok ogo ombulu. Wan gi evidence e gik ma dokor ka technology ma ncho ti godo. Wan gi evidence e gik ma dokor ka ballot papers ka ncho bedo printed. Chieng' mane jo IBC communications moko no dhi siji Greece mondo dhi oyud ni to gigi bedo printed nago. Oyudo ka kara moko no kubir kara printed kama no wachi ni timo geno. To ere duoko ung'iyo ni do nyalo miyo nikech sama utero wach e doho to un bende useparo ni duoko nyalo bedo machalo kama. Nitiere rinan, nitiere runoff, nitiere weche mopogore ma do nyalo golo. Un kaka Azimio kaluwore koda ranyisi ma un go mutere doho, en duoko mane muneno ka dhi bedo kana nyalo bedo maber kodu? Wabro kwayo duoko ma wacho ni result go obedo overturned. Okay? Lakini Supreme Court nigi thuolo mar timo gik mang'eny. Supreme Court nyalo timo nyalo decide kata ni gi order recount. To kata ka gi order recount, to kapo ni system ma jogo ntiere godo kata technology ntiere godo, pod ginyalo dhi e back end, gimiluongo ni back end mar technology no, ma pod gilok gik moko. Injo? So mago duto Supreme Court nigi a lot of powers manyalo order a lot of things. Koro wan wakwayo kar manyalo kwayo. Koro Supreme Court miro nyiso ni ma to wamiu to ma to kwamiu ma tibiro tim kama. Omiyo an gima adonda nyiso ganda ni wago erokamano ne Nyasaye momiyo no koketo ariran nikech ka ne en riran to Chebukati mane pod dhi chung'e pod no dhi kwelo. Erokamano ahinya. Ka wadhi kadiponi do wacho ni ji dhi e runoff, ere chenro mane muketo nikech kapok ne wachopo kaeri weche osebedo ka liekore ni samoro Azimio ne oketo agents gi motegno, nitiere kuonde duto ombulu ma agents nokogo kok gi e duoko, nitiere manyiso ni nitiere thuolo manowe koda Azimio ma bende samoro koro chochni me wawacho gi no wuokie. Ntie makosa minyalo wacho ni ntiere e management mar Azimio. To sani kwa ketre ni wadwa mondo wachak gore wan wawegi, mano ok bi konyowa e wuoth makoro wachako madhi e Supreme Court. Watiek weche mag Supreme Court mondo ka Nyasaye oyie to wayud ruling madware Supreme Court. Koro kwa nyalo duogo mondo wach ni opira kacha njo kwago maber, kacha ng'acha ne nyalo donjo, kacha mae makosa mane watimo to wa correct gi. Yes. Koro wacho ni makosa nitie to ok unyal gore sani, lakini penjo en ni ponono ni ji dok e debe uikoru mar rido kuonde mane odong' thuolo. Mana must, lakini gimadwa ginane nuoni kendo en ni kawa kitre sani nwadwa wacho ni Madam Okinda no ketho ka, Tuju no ketho ka, ng'ane be njo ketho kacha, mano ok bi konyowa sani. Sani focus concentration marwa eni walogini e Supreme Court. Kwase loyo, then we'll deal with issues wa domestic. Erokamano gi sani bende neno ka Azimio golo wach ka wacho ni ka kwedo wach mabende koro jatend piny moyier William Ruto mar temo yuayo kata sero moko kuom jo kanyo mag Azimio mar mondo mi odonje e Kenya Kwanza. Aneno ko kwedo mano ere chike mane uketo magayo jo Azimio mar mondo mi kik gidar, to kapo ni ng'ato dwaro dar en okang' mane monego kaw? Okay, mokwongo coalition agreement no keto ni
inyalo na wuok e coalition bang 6 months. Mano nitiere bang 6 months mar after election. Which means ni onge kaka inyalo ketho ni wuok e Azimio ni chenji Azimio to koro wuok e Azimio until 6 months okadho bang election. Mano e coalition agreement mantiere ka register of political parties. Lakini josiasa ma Kenya gina josiasa ma Kenya. Kawuono gibro dhi koni ke aluonge ni en chiro, koro chiro mar siasa ma Kenya ka en chiro mwang'echa. Ma ki samoro ka ng'ato golo muom ka to giwuok gidok koni kendo kiny kendo ka gik moko lokre kendo giringo gidok koni. Omiyo mano e achiel kuom gima waseneno katimre, lakini ne wa decide ni ok wabi waste time, ok wabi kawo seche nuwalaro mago, nikech gima duong' monego wayudi en ni Supreme Court omiyowa result mwadwaro, kaeto modongo wabiro tiyogo. Kwa keto sani wa panic ni ng'ano wacho kama independent moko biro to moko no osegocho na nyisa ni joko ose approach koro wawach nang'o. Iwacho ni chik nitiere mare wacho ni ng'ato dweche auchiel bang' yiere konyalo dar. Po nono ni odar kapok dweche auchiel orumo. Nitiere gima duond bura nyalo timo ne? Nothing really. Onge gima nyalo tim. En mani gima nyisi ni ma en chiro ma siasa ma Kenya mwang'ega. Ma ji defect dokoni, ji defect dokoni. Kwa ketre ni magi gik makoro wadongo wapongo wiwa, to wabiro lose focus. Awacho ni achiel kuom independent no gochona to nyisa ni joko osegochone. Koro watim nang'o. To mani ng'e ni mane gima timre ga siasa. Kata an kaka ja siasa ng'e ni to kadonjo kamoro to adwa loso gi ji to giwacho ni to koro nang'o. Yunga ne jamna. Koro sani ok wadwa yungo jamna. Independence jo parties mamogo nyaka wabed gi focus ni wadhi e Supreme Court ga strong case to bang' mano we'll manage the rest. Ponono ni doho oyie ni yiero notime yo makare, ere gima kanyo ubro kwanye gi kanye. Ponono ni mane e ka Supreme Court owacho ni result en kaka en no, ma I doubt nikech abed ni wang'e ni en kamano to aonge tiende mondo wadhi e Supreme Court. To evidence mwan godo kwa pimo gi evidence mane Supreme Court o nullify godo 2017 elections. Right? Sani wan gi more evidence, wan gi weight, wan gi teko, moloyo teko mane nitiere 2017. Omiyo gimi penja wazungu wacho ni journalism wacho ni hypothetical question. Ni kama otimre to ma ubro timo nang'o. Maning'e gima chal ne wacho ni to kichopo kuno to kiyudo chiemo to ibro timo nang'o. To nyakine kaka pango. Ya bas ng'ato bro wacho ni no ka chopo otedo to kayudo chiemo, then well what can I do? So really any sani wadhi e Supreme Court kawan gi geno no wadhi yudo duoko maber kaka emi wadhi e Supreme Court. Abed ni ok wan gi faith e Supreme Court aonge tiende mondo wadhi. Chenro mage ma upango kata ma uchano rido tok duoko, ang'eyo ni duoko nyalo bedo mana ka wasewacho, ginyalo bedo mopogore opogore. Kata kamano ang'eyo ni Azimio bedo ni untiere gi jotelo mopogore opogore moyier. Pod en kweth manitiere. Gin chenro mage moko ma bende uketo kaka duond bura mar Azimio? Kaka wacho ni nyaka wabed joma honest. Mondo wa accept ni nitiere weaknesses moko. Weaknesses go wase identify. Nitiere gik mwanyalo timo. Timo achiel en ni wakao nafas mwan godo sani mondo warodhre wayanyre to mano ok bi konyowa. Gima wadwa mondo watim sani en ni waket focus e Supreme Court. Bang' Supreme Court problem moko mwan godo matindo e Azimio, we can deal with those. Onge ot ma onge gi problem. Koro ge sani wacho ni Supreme Court ema ukete wang'. Supreme Court ema wakete wang' kech mane kuma election chope. In fact election en ga gik miwa kawacho ni printing, technology, voting, kweno, tallying, announcement. Gima ji must accept nitiere court. So en gima wazungu luongo ni continuum. Ochakre kama to kama koro kikomo nitiere mogik full stop en Supreme Court. So we are going through that stages. To gima wacho ni ok en gima pok otimre ga. Not in 2017.
osetimre Malawi. To kwelo mar kura okan surprise. Kech jakuo mar lo, jakuo mar dhok, gimamone kwalo kura en ang'o. Mano to pok otere do kata bede pok otwe oyude koda kata machalo kamano. Penjo en ni gie kinene nitiere commissioners ang'wen kama oting'o jalup jakom mar IBC Mano Cherera kachiel koda Justus Nyang'aya koda commissioners moko ariyo. Gisebedo ka gigolo wach ka bende kawuono ni gigolo ote margi ka giwacho ni pod ok giyiere koda chenro kaka ne kata duoko mane ogolo koda jakom mar IBC. Ere kaka ote machalo kamano mar commissioners ang'wen go dhi konyou e kes maru ma bende utero Supreme Court? Wasungu wacho ni dysfunction. Hizo ni commission itself ok winjre. 2017 commission ne winjre to pod gino no bedo nullified. Sani commission majority owacho ni nitiere shida kanyo. Samane Chebukati team announcement ne nitiere constituencies moko mane pok obedo added. Right? Ne insist ni arakil constituencies gi modonge te mondo ariw kore ki wach no chopo kama kama nikech pok waneno evidence. Mano mokwongo. Mar ariyo, commissioners mano wuok go nitiere makosa moko iluongo ni rule 17 for second schedule kadwa donje technical terms mang'eny ma dwaro ni kapok ki make decision madongo to idwa ni ji abiriyo go mondo be together mondo gi discuss ka giwinjre to sawa, ko giwinjre to gigo kura. So majority takes the day. Kuka sani Chebukati nyicho cancel elections Kakamega gi Mombasa. Nok gibete plenary. Mano timo kien. Date mano keto ni 23rd mano timo kien. Moko discuss. Sani no discuss or decide ongado gi kendo mano timo kien maonge plenary. Kendo wacho ni ubro timo gazette mano bodo timo kien maonge angono plenary, which means he is continuing to break the law. Lakini mano ok responsibility mara. Mage achiel kuom responsibility mag Supreme Court monego bed ni dhi jadiliana e wechego. Kara kamano donge ne wacho ni chik yiene Chebukati kaka jakom mar IBC ni en returning officer ma bende yiene mar yango jatelo e komten piny magi e kanyo ti wacho ni onge chik moketho mar bedo ni ene mane ntiere bomas mar yango jatend piny kaka chik dwaro. It's true. And gi powers to declare. But he has no powers to decide. Yeah, there's a difference. And give power to declare. To konyal just decide unilaterally, nikech animan give power mar deciding or may I decide ni an kama. Nitiere process ma chopone kore kote mangono e kote omeko that declaration. Kada powers niti mang'eny kana president and give powers mar appoint generals. To konyal dhi to wacho ni captain cha mahero agole kama nitiere piny kacha aketo beto general. Katna an gi power of my children gini nyithindo matimo nadi mane manyuolo bakano kanyuolo gi to dikoro gini e pinyni, but I don't have power to kill them. Mana mogik nikech wach maduong' ma oganda osebedo ka penjo geno ni sepidho geno kata kamano samoro dier mana manuori kanyo to gima duong' bende ni jogo eko masiro Azimio mano wuok oko kuom kar namba kwan gi mondo giluto ombulu. Ang'eyo ni udwaro sir margi e kinde mar yalo kes kod tok kes. Ang'o kata ting' mane ma jo Azimio nitiere godo mar konyo e chenro mar dhi e doho? Cases bro bedo mang'eny. Nitiere kuonde moko ma problem mane nitiere presidential ne kuonde mane gitime gigo gitimo gi kada ne MCAs, senators, governors and so forth. Omiyo sani one of the things ma osebiro my desk jo madwa mondo odhie court for positions kamara ginene National Assembly, MCAs and so forth. Magibro tiyo gi evidence mwadhi godo e Supreme Court. Miso nitiere Supreme Court ruling moko ma kagi rule to bro chuno ni kata mna some MPs bro dok e yiero kendo. Nikech ka en gima systemic oyudi ni mae kaka no kwal kura at presidential level. Manyiso ni nitiere doubt kata constituency level. Koro mago nyaka bid addressed te. Yeah. Geno mogik ne oganda giting magin godo. Anyalo wacho ni
ana wuon kaka dhano ne an gi buok kendo frustration to mana gima wacho ni mbele kanyo ni nitie gik moko matimre to bedo blessing in disguise bas moro yombi to bas no dhi ogore aora ma ji otho ne gihero na gi figures kana neno ne chal ni wadhi e run off mano mako chunya ni nyaka wadhi e run off koro wabiro timo nang'o to Nyasaye otimo ng'uono moketo ni koro kwadhi e run off koro adhi mana e Supreme Court advantage mo an godo kwalo e Supreme Court is a lot more molo kapo ni ne oketo ni wadhi e run off. Ero kama na inya Ramogi mano jata tije mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raphael Tuju kabendo lero kang ma Azimio la Umoja dhi kao mar dhi e doho wadhi yo matin waduoko da weche mathoth kik idhi mabor.